makare. Gedo mar tesend obila ma Chiga dhi rumo e dweche auchiel mabiro ka bendo yangore ni chenro mar chiero kata chenro mar puodho obila magayo kuo mag jamni e tong bende oserumo. Ma en ote ma ochiw kod jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir molero mano kendo wacho ni mano dhi bedo achiel kuom yore mag jiwo arita kwe e tong mag sub counties adek kamoting'o Kisumu East, Aldai kod Muroni ka gitwa kod bang' bedo gi romo mar jiwo weche mag arita e kind tong mag sub county adego. Jodito e sekta mar arita kaachiel kod jotend siasa e alworano opuodho chugo aput mar dhi medo menyo weche mag kethruok mag arita. Miriam Kitany, jaod bura ma Aldai, okwayo migawo mar arita kod apisa mamoko marito kata apisa marito le mag bunge KWS mondo mi ochwal omenda mag jiwo weche mag arita e bunge mathothne jomaundu thoro pondoe. Sana kitambo sana ikiendelea hivyo hii wizi wa ng'ombe. Kuna watu ambao wamekuwa na ukosefu ya ng'ombe kwa sababu ya wizi. The task force which I think is going to start its work immediately to come up with a border committee. This border committee, I think their work will be to hold meetings, the cross-border meetings, so that we have got a dialogue. In less than 3 months, we shall have the Chiga police station finalized. It's being built right now. One of the major, one of the departments that we have planned for is the anti-stock theft unit. So there is that one has been approved also by the Inspector General. The participation of the people, as we have envisaged, will really be very, very important in this particular undertaking, and it will not be business as usual.